Kenya's future stars. Kenya notieko e thuolo mar adek e tuke adhong' mag pinje Afrika mane obagi boma Kinshasa, piny mar DR Congo. Tim Kenya mane omolo pacho kawuok Kinshasa noduogo gi goldi 1, silver 2 gi midila mar bronze 5. Tim mar Morocco notieko e thuolo mokwongo mbele mar DR Congo mane otieko e thuolo mar ariyo. E kind pinje mag Afrika ma Ugwe, Kenya notieko e thuolo mokwongo kiluwe gi Burundi mane otieko e thuolo mar 11 bang' yudo midila mar silver 1 kende. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia ushindi ambayo nilipatia. Haikuwa nguvu yangu, ilikuwa nguvu yake. Na pia nataka kushukuru timu yangu kwa umoja ambayo tulikuwa nao, tulishikana, tulisaidiana. So hata hii medal si ati ni yangu peke yangu, hii ni ya timu nzima. So ni mchezo ilikuwa mzuri na nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru tumeweza kubetter performance ya mwaka uliopita, na imekuwa pia ni exposure nzuri, mashindano mazuri sana kwa wachezaji ambao ndio wanachipuka sasa hivi katika kuwatayarisha kwa mashindano ambayo yatakuja baadaye.